gima kitambulisho onego bed ni timo. Obed kata mana birth certificate. Obed mana gimoro amora kata mana bank. Gimoro amora midwa timo e life kitambulisho nyaka timre nade. Ok ochuno nyaka ibed mana politician. Inyalo mana yudo wuoth ma ghafla. Idwa kawo kata mana passport. Ok ibi kawo passport without kitambulisho. Iwinjo. Ng'ama nyalo kawo passport without kitambulisho en mana nyathi matin mapod tin to otiyo gi birth certificate kowuok mar kuom janyuol. Koro document mar janyuol sapo. Koro akwayo ogandawa ni wadhwa kawo kitambulisho mondo wabed kitambulisho. To ka daher wacho kuma ae chien ma bende wan in terms of registered vote wan Migori County wan chien nye wan gi challenges kaka wajo ma ae border. Challenges manya wan go nye itimo gimiluongo ni vetting. Omiyo kanye momiyo pura ago erokamano ne jagoro marwa Raymond Omolo nyaka nyo gol directive ni wach vetting chabe ni onge ka oluwo kuom ker. Omiyo sani waneno kaka obulu ji nyoka kitambulisho kendo every 2 weeks kitambulisho chiwo. Apongosa nyaka chiefs magwa mawuok along the borders area mawuok kaka Kaleri gisatiyo tich maber kendo ji osekawo kitambulisho kendo nya neno kaka sama nye kitambulisho duogo nya gitemo keto ni kikawo kitambulisho te register kura. Daher mana wacho ni kaka wambe wan politician ashwa pesa moko mineno wachi ichiedo go kimiyo ji ni women empowerment ni dakwa ni pesa ni gitere empowerment ni giwacho ni empowerment watime kawuono nyatike constituency police station te mondo ji obi koland negi ni pesa nitie gibiro wuok e udi kendo ok bi girito ne fea nikech ngene odhi manyo feche to dhi dok e ot gang'o makoro empowerment mar women iwacho ni mine iting'o malo to koro empowerment ni thuolo andamo mar ariyo ma ji dhi go kawo ombulu mogik ni wakete empowerment ni empowerment ni watime e police station te ang'eyo ni Tom nadwa mana temo paro ni watin chien to wan chien kaka jo Migori in terms of ombulu to kuma kaka an ken kodo men nyatike constituency wane mwa lead the ombulu e Migori constituency constituency saboro koro ngene kata kwa tin to kar wate lead constituency na ma nyatike constituency mak mana ni okwane ber obed in terms of mar counties okwane ber kaka jonyatike gima population marwa no konyo wago nikech representative mar jonyatike ni poor wane gine constituency ma pod onge lam Kenya msima to population e county to wane mwalid gombolo iwinjo wane constituency mane gi resources mang'eny bede ema pidho Migori kuma mining timore onge gima gini konyo wago wane constituency manigi lake Victoria wan gi Matoso wan gi Miuru wan gi Got Kachola wan gi Neko wan gi Sori nyaka wago paka gi Gwase kocha ma wagolo resources mang'eny to gini okon jo nyatike jotelo moyiero marach koso koro ne jo nyatike nikech wacho ni watieko wasabedo kwa yiero bad leadership marach. Bad leadership ni chakore gi MCA mari gi mbunge mari omiyo en thuolo mari ni mondo dhi kawo ombulu kijanya tike moro amora mawinja idhi kawo ombulu mondo kel good leadership kidwaro ndara maber. In unfortunate ni sani nye ndara ochakore ndara kata manchi winjo ka go e koko kani ndara no ochakore Bondo Kababu ndara chopo Adera manyiso ni ndara ringe Isuna to ka chopo mpaka mar Suna gi nyatike orumo gi kanyo lam orumo gi kanyo manyatike wan minority to in terms of vote to wane ma wan gi population mar vo manyiso ni wayiero leaders makiare gikia gima gitimo. It is high time ke janya tike manena kuma weni the kawo ombulu mondo kel leadership maber mondo resources magwa gi kinyo konywa. Erokamano ahinya. Iwacho ni kik beda telo mamale mimanyo to mapiny to koro oganda hinyore. Kamano. Erokamano ahinya. Easter bende kintiere kaunti ma Kisumu ma diher somo gi wachni mogik debed mane? Ang'eyo ni sani kata e skunde jok mosechopo higa mar